Pachi kutudore kod mago ote mopogore opogore manya kwa Ramogi Ajwang' chwalo no kinyi makawuono. Erokamano Joyce, mokwongo we atem mang'is nya kwa Ramogi Ajwang' kata jogo machwalo ote gi ni wan kaka welo e studio makawuono onge ng'ama ne opingo dhi kata limbe mar ker ma jatend piny Ruto dhi e China. Wan duto tene wawacho ni en gima ber, mak mana ne watemo wang'iye kod angolo matut mondo wane ane to ere kaka limbe no dhi miyo japiny yudo bedo kod yot kata en gang'o, en tiene nang'o, en limbe moting'o ang'o ne japiny Kenya. Kase wacho mano tawacho ni kariwora gi duond welo mwasebedo godo e studio, awacho ni nitiere gik moko makan moro ok wanyal geng'o sani. Kuom ranyisi, wang'eyo ni piny mar Kenya nigi hola. Mar ariyo, wang'eyo ni piny Kenya nyaka chwal dongruok ne japiny nikech koro tok wanyal ling'a ling'a ni wan koro wan gi hola, koro onge gima dhi mbele. Mano ok nyal timore. Nyaka wachwal dongruok ne jopiny, nderni nyaka ger, SGR nyaka losi, gik moko duto, thieth nyaka thiedh ji ka tuo, gik moko nyithindo nyaka dhi sikul. To magi duto te dwaro pesa. Koro ka waonge kod pesa ni, ang'o ma dwatim? Dwatim ni nyaka waber lwasi mar timo ohala, mano namba achiel. Namba ariyo, nyaka waber uchumi marwa mondo bedi. To chumi marwa wanyalo mana bedo kwa yudo jogo moketo mwandu gi manyien e piny Kenya. Nikech kama wantiere ni, wagombo ni mondo warwak welo mang'eny, mondo bi mondo ket mwandu gi e piny Kenya ka, mondo gikonywa ting' mar chulo ushuru maka cholo osewacho. Mar ang'wen en ni kadipo ni nyaka hola wang' nobedie, nikech mano bende ma ok wanyal wacho ni samoro ok nyal timore. Kana wacho chien kata na wacho ni wan gi gimiluongo ni a shrinking this physical space. Manyiso ni ng'utwa to thung' ahinya gi hola. To ka wanyalo yudo gik miluongo ni concessionary loans mana kaka Kachola wacho cha. Manyiso ni en hola moro mabedo chudo ne atamalo ni piny kopogore gi moko ma bengi samoro nyalo miyowa. To be mano mana maber. Chandruok kata ma nyaka wawachi en ni japiny sani wang'e oseketore mong'ong'ore ahinya. Chien kata jojensi nyo puonjowa ni gik moko koro gidwa ni ging'e. To gin joma bende ong'e manyo weche mondo yudi. Kwayona maduong' mogik en mana ni ka nyaka watim weche mag hola kata obed mana concessionary ka wayude piny mar China. Tut mare gimiluongo ni details ge nyaka bed gik monyenyore e lela. Kaeto ok waket room kata ok waket thuolo mar ji koro chako fuambo weche ma ok ni kare. Waketo andikano e mbele mar ji kokalo kata mana un kaka jo fuambo kod keyo mondo japiny ong'e ni to en ang'o manie hola no, to en hola onego bed ni dhi timo ang'o. Kaeto kosetim mano to ka gikone ni pesa no kwa yude to onego bed ni waketo gimiluongo ni proper governance. Wati kod pesa no e yo makare mondo waduok geno kata yie mar japiny e weche mag hola kata mana winjruok mwaketo kokalo kuom pinje ma wan godo. Mar mogik en ni winjruok bende nyaka na wacho kachako ni piny Kenya ok odak kende, ok wan e chula, wadak e kind ogendni mamoko. To ka Kenya ok odhi China, to Tanzania bro mana dhi China, Uganda bro dhi mana China. Onge gima mono gi dhi nikech ji nie piem ka ng'ato dwaro mondo survive. Kore momiyo piny ker nyaka be wuotha mondo many. Ka kumoro dinore to nyaka imany kama chielo. Ok dwa ling' ni koro Amerika nyoloronwa koro waywa ka joma onge geno. Momiyo nyo wawacho kaka jolony ni nyaka koro wapar matut. Nyaka koro wachak manyo osiepe. Nyaka koro wachak bedo gi strategic partners manyien. Ma gikone to ni gigo duto te thoro margi kata lek magi mutut onego bed ni gin gik ma nyaka ber kata ger ngima japiny mar Kenya. Ka ok mano bedo to koro gin gik ma gin kayiem nono. Koro daher mana nyiso nyikwa Ramogi Ajwang' maneno wa e TV kawuono ni ok wadagi ni mondo jatend piny mondo wuothi. Gima watemo wacho ni wuodhno thoro ne maduong' nyaka bed ni omul ngima japiny gikone ka koro wachopo lek mag andika mane giketo go te. Kaeto pesa ka dibed ni wayudi to wakaw gi kendo waket gi ting' e tich mowinjore nikech public finance management e shida ma wan go mogik e pinywa mar Kenya. To achiel kuom wendo kanyo owacho ni ok wanyal legislate morality. En ni
ok wanyal kawo chik mondo waketi ni mondo lok kido mar ng'ato. Gimonyuol go ng'ato onyuole go. En mana ni wakwayo ni jogo ma Nyasaye omiyowa ni mondo bed jotendwa nyaka bed jo arita makare. Iluongo gi dho ngere ni good stewards nikech ji ywak. Koro nyaka wabed jo arita makare, gimoro amora mokete lwetwa mondo wariti yor mwandu, wariti mondo mi ber oduog ne japiny, mondo wager pinywa mar Kenya, mondo obed kama ber ma in kod an nyalo bede gi kwe kendo gi mor. Anno ka thuolo marwa mano mo kinyi makawuono dhi karumo Molen ka chako kodi wachni mogika ka watieko kodi ka intiere studio marwa e county ma Kisumo kinyi makawuono in kaka jalonya e weche mag uchumi kapo ni dhi yudo thuolo mano mar somo paro mariek ne jatend piny Kenya William Ruto e limbe mare mano mar ndalo abich ma otimo e pinyno mar China. En ang'o ma seche moko dhi sumo ne mar mondo mi oketi ong'ala manyime e kinde mobo bedo kotwa kod jatend piny mar China Xi Jinping. Ang'o ma seche moko kiko mula ahinya kata ang'o giri ma kiko mula kachiel kod wachni mogik ka watieko Molen mana mapiyo piyo. Joyce erokamano kapo ni da yudo thuolo kata mondo ayud it mar ker marwa moluor William Samoei Ruto en ni da kwae ni e kisera mare gigo manyako mimbi en ni kanyalore ahinya to wawe weche mag hola mondo wabedi ni wanyagi miluongo ni public private partnerships manyalo miyo wawuok kuom mzigo ma sani japiny oting'o. Mar ariyo en ni wang'iyane e kisera marwa no ni ere kaka de wakel jogo maketo mwandu gi e piny Kenya sectors wa ma wang'eyo ni Nyasaye osemiyowa e yo makare mag agriculture, yore mag pur, nikech pur ne mabe kwatime maber to nyalo konyowa e yore wa mag kata mana weche mag rech, nikech kaka nyakore Ramogi Ajwang gigo malongo ma wan godo kata ma Nyasaye omiyowa e yor natural resource en nambwa mar Lake Victoria to kanyo rech wuoke. Ere kaka dang odhi opposition wa mondo mi wayud joket mwandu manyalo biro gero kata mana kambi mar loso rech e pinywa e dalawa mar Kisumo kacha, kambi mar loso kata mana rego gine weche mag rabuon e dalawa mar Kabondo nikech an min Kabondo, kata weche mag tuoro manosewachi kika wacha ni koro waloso mana mar piny Nyanza, Aluo Nyanza, weche mag loso tuoro gwenge wa Mombasa kucho, kata special economic zones wa wasegero sani, nikech mago gin gi gik miluongo ni multiplier effect. Koro mago gik madawachi to ka achiel bende kata gi jok ma owuotho godo mag gin bende jo ohala madongo ma pinywa mar Kenya ging'i gin giwegi, nikech ka in kamoro wendo ng'ama wang'e riek iwuotho ting'icho kikichori mondo ing'iane to en ang'o maber minyalo neno kanyo minyalo wacho ni ma kawa kopo to nyalo biro konyowa, nikech piny mar China bende osedongore e yore mag green economy. Ang'o ma de wang'i e yore mag solar panels ka mwanyalo kawo mondo wasum kaeto wabi wakele piny Kenya ka mondo wager godo pinywa. Wachna mogik en ni japiny Kenya nyaka ng'e ni ker nigi ratiro mar wuotho kendo mako osiepe gi pinje mamoko, nikech ang'o awacho ni ok wadak e lwasi ok wadak e chula, koro nyaka wabed go osiepe. Mar ariyo en ni kaponi odhi e limbe no to ng'e ni ker ok odhi e limbe kaka ker, odhi e limbe kaka jatendwa, manyiso ni wan kaka jopiny Kenya wan e wadhi limo piny mar China mondo mi wayud dongruok. Koro gik moko duto te modhi timo ok otim kaka en owuon kaka William Samoei Ruto, otimo kaka japiny mar Kenya, because pen chik mar Kenya kai constitution mar Kenya wacho ni the sovereignty is with the people of Kenya. Koro mane kako nengo wang'iye wasire mondo mi kad ber mondo nyalo wuok to wabed gi geno ni en ber manyalo mulo ngimana kaachiel kod ngimani. Erokamano Joyce. Erokamano ahinya CPA Molen Achayo.